Johala machiro mar Toi dhi nyime gi gedo manyien mar kuondegi mag ohala tok muoch mar mach manowang'o chiro no endo. MCAs mag kaunti ma Nairobi ne olimo chiro no odiechieng' ma kawuono mar kawo pach johala kaka inyalo pog kony ma giseyudo. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, kuom chiwo mar siling milion 1.5 manochiw gi jatend ODM Raila Odinga, siling 400,000 ibiro mi familia manowito wedegi. E chal mar chiro mar Toi, ndalo adek tok mach makoch, muoch kendo miyo johala wito mwandogi kod ji 4 wito ngimagi. Johala osechako gedo manyien mar kuondegi mag ohala. E kindego, jotelo mopogore opogore otimo limbe e chirono mar kawo pach johala ewi kaka inyalo pog chiwo magiseyudo. Koloso e chirono, MCA Masara Ng'ombe Ward Lawrence Otieno owacho ni e kinde mane gavana ma Nairobi Johnson Sakaja nolimo chirono, nokomiye thuolo makare mar loso kaluwore gi ichwang' mar jopiny ewi singo mosebed kichiwo maonge tim. Lawrence oyango ni kuom chiwo mar mabati 1,000 kod silings milion 1.5 manochiw gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga, silings 400,000 ibiro chiw ne anyuola manyowito wedegi. Pesa mane jakom ochiwo nyoro total nyogin siling milion 1.750. Ne asewuoyo kod jo wafanya biashara bane giwacho na ni mondo pesa no family ka family dhi misling 100,000 ma mondo gidhi ne ka ginyago chalo go ikrok mar dhi ko jogi manyogi wito ngima. Omedo ni achiel kuom yore mag keto arita makare e chiro ma Toi en mondo sirkand kaunti oket picha mag wang' dede kata CCTV kod teyni marieny otieno. When the county will take over the management, I think the county government will organize now the security for our county to manage these security issues here. MCA Malindi Samson Ochieng to wacho ni nitie dwaro mar bedo gi geche mag nego mach kaachiel gi kuonde pi moromo e chiro ma Toi kod alwora mare. Bang' nong'o loche to nyakwa kuny pi makalori dwaro pi to ringo piyo ka pi machiegni to dhi simo mach. Wach moro ni dhi simo mach Toi to pi omo Githurai ok nyal konyowa. E chiro ka chiro nyaka kunye pi mabedo mar emergency makapo ni lori obiro to pi orumone to pigre mokaw to nego mach machiegni kanyo. Jakom mar chiro mar Toi Joshua Ogol olero ni chirono opoge kidienje 10 to kata kamano kidienje 7 kende emane oyudo masira makama. Zones mobedo gi shida gin zones 7. Wasebed kod leaders mag zones 7 gi magisekawo nying jokanyo matimo ohala kanyo. Koro ka chiemo kata kony moro amora obiro to waketo gi kamoro achiel to waluongo jotelo mantiere zones go nikech gin ema ging'eyo jo ohala man kanyo. Koro ng'at moro amora moa oko mare ringa ka otit around koro odhi yudo ka koro kare onge. Koro gin ema wamiyo gi gigi to gidhi poko e zone moae. E kindego, johala kod jotelo omedo kwayo kony kuom jogo machuny gi ng'won mar ni kony magiseyudo nyaka sani okrom kaluwore gi kwan ji manowito mwandogi. Ne wawinjore gi administration mar chiro ni pesa mane Raila okelo ni omedgo mabati moko. Noluong traders, but traders oyieno omedgo mabati moko. Kata kamano ineno ka ji to dhi mbele chapni koni gi koni ka ji gedo. Jogi gedo gi pesa mar mfuko gi gichakogo. Gichakogo pesa mar mfuko gi mondo ka koncha biro to yud ka gidhi mbele. E kinde ma jo ohala gi dhi nyime gi gero manyien kuondegi mag ohala, gimedo kwayo kony kowuok kuonde mopogore opogore mondo kony giduoko ngimagi e yo makare. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ma achiel kuom mbaka